Kwayo koro gol ne jotelo mondo kik giti gi rowere kelo koko rombe mag siasa kaka osenenore kuom kinde ka kinde magi owachi romo mane obagi gwenge mag hoho mar Okak mane okelo kanyakla jotendo obila kowuok e counties 10 kane wuoyo gi jofwambo. Komanda mar obila gwenge ma hoho mar Okak Samuel Ndanyi olero ni koko ma osenenore rombe kendo kelo tho nyaka koro rum chutho. Komachielo bende nolero ni kujamni ma osebedo ka ogo tach e gwenge go odok chien tok obila rakore gi jonjore. Mimi wito wangu ni kuambia wale ambao hajajitokeza kujiepusha na yale those wrongdoings wajitokeze pia, so that we work together, we make Rift Valley a safer place. But if they do not heed to our call that they leave whatever they want to do, then will be the law, the rule of law will catch up with them. Actually, we have several youth that actually have totally distanced themselves from those who wants to use them to do just create mayhem, create violence, those disturbances. Tend County Masia kumako record migao mar keyo teko mar nuclear kod Kengen ochako chenro mag geto tiego jopiny e County Masia ewi ber mar dag teko mar nuclear mowinjore ger kochakore dwe mar adek higa manyien kendo biro muonyo omenda maromo bilion 500 kane oloso bang' bedo gi romo gi Gavana Masia James Orengo. Jakom mar board mar NUPEA Professor Larry Gumbe nowacho ni piny Kenya geto golo megawatts gana 10 mar teko sitima kendo NUPEA biro golo megawatts gana 6 kinde no jatelo no nomedo ni kuom thuolo mokwongo NUPEA biro golo teko maromo gana 2 korka kore Gavana Orengo nopuo chenro ni wacho ni en gino ma biro chiwo thuolo mag tije ne Josiasa. In the next 1 decade, and of these 10,000 megawatts, 6,000 are going to be generated by nuclear. Just visited and got an assurance from the county governor himself and his team that they are going to support us, even to be able to access the sites where we are going to establish this very fast nuclear power plant. It's very important because we have to engage the communities so that they can give us the social license. We want to tell the people of Siaya that this project is going to be of great benefit to them because it's going to create immediately 10,000 jobs during the construction stage. That is in the 7 years of construction. And after that, we'll have a guaranteed employment of 1,200 plus individuals for 100 years during the operation. Those who have any fears, any concerns, those are going to be addressed. As they say in this business, that nuclear power is cheap, is safe, and is stable. And Siaya is going to directly benefit from the jobs and cheap power. Nyakura magajuan kura dateri dala, mano dala wa, dala ma iyo